Jodak e gwenge mag Witembe kaunti ma Migori yuago medruok mar rochruok mar arita kwe e gwenge mag Angata Barakoi kod Witembe. Ma en kaluwore kod yuaruok ma ikelo kod weche mag lowo. Jo Juma nigi ler mar wachni. Chiendo machano hik mar rawera ma jarem boda ma jigni 19 dhi nyime gwego mag Taranganya e sub-county ma Kuria West e kaunti ma Migori. Rawera ni moe kaka Brian Mwita mane owito ngimane e gwego mag Angata Baragoi en achiel kuom jogo mosewito ngimagi ka iteno kod yuaruok ma osebedo tong'no mar kaunti ma Migori ka achiel kod mano ma Narok to ahinya e gwego mag Angata Baragoi e kaunti ma Narok ka achiel kod Witembe e kaunti ma Migori. Wakafuatilia tule mtoto wangu kweli. Wamemchoma mishale, bado hawaamini kama mtoto wangu amekufa. Brian tulikuwa na yeye, tulikuwa tumeongea na yeye asubuhi, akasema nitaondoka alafu nitarudi. Na kurudi kwake ni simu nilipigiwa kwamba Brian amekufa na ameuliwa pale Angata Baragoi. Min Monsa nindo Susan Boko ni wudeni Makayo ne ochuo koda sere mo wito ngimane chienge soma juma mokalo e kindeno mane oriko tingo jiwo kendo tero e gwego mag Angata Baragoi e kaunti ma Narok. Sina hata la kusema, sina mbele, sina hata nyuma. Mimi ninaona tu watu wamemaliza mtoto wangu. Wacha tu serikali ingilie kati. Enek mabendo smedo kelo yuak kod luoro kuom oganda ma odak e tong' kaunti za riyogi ka familia mara wene bende kod dwaro mondo kod tim nondo kendo koro kawo okang' ni jogo eko mane onego rawerani. Tungeomba tupate haki, mtoto wetu amechinjwa kama mnyama na si mwizi. Jodak gwego mag Witembe bwana yuaruok ma osebedo e kind ogendni ariyo modak e tong' kaunti za riyogi yuaruok ma ikelo kod lowo osekelo lal mathoth ma oting'o tho ka achiel kod kethruok mag mwandu. Because of attacks that are so unique that you wait for one person and you attack. Then what has happened is that people fear to cross over. And that of course affects their businesses. If you look at our towns along there, that they are not doing so well. Emseno man Timaru West Caleb Wambura wani yuaruok ma osebedo tong' Angata Baragoi ka achiel kod Witembe osethiro chenro go mag ohala kod mamoko kabedi koro kwayo piny owacho mondo koro tim mapiyo piyo matieko yuaruogni. Kumekuwa na biashara ikifanywa kati ya watu wa Angata na watu wa Witembe na Timaru kwa jumla, lakini baada ya vita hivi vya kung'ang'ania ardhi ya Area C, mambo mengi yametokea ambayo yametukwamisha kiusalama, kiuchumi. Wambura wani ber ka ing'iyo makare ma inyalo tigo yuaruok malo mondo ogeni ariyogi koro dak kod kwe. Rais alisema kwamba swala hilo litasuluhishwa kwa njia ya win-win situation, na watu wengi walikubaliana na hata mimi nilikubaliana. Kamishona ma kaunti ma Migori Kisilu Mutua wacho ni piny owacho dhi nyime kod tieko yuaruok ma osebedo tong' kaunti za riyogi ma bende ikelo kod weche go mag lowo kaachiel kod kuo ma jamni. We have spoken to the issues of illegal firearms. We have also spoken to the issues of dealing with cattle theft. I think government has been magnanimous. We have a camp there, and stock theft camp. But we have already agreed with my colleague, the County Commissioner Narok, that we meet because we also realize that there is a lot of disharmony among us, the agencies. George Juma, Ramogi TV, Migori. Bangiro report.